kama ogitibe maber kakirango jomanya expect mondo Ruben bedo Tanzania kacha one of them kwa sababu na mwamba ma obedo proposed CS Mar Sports nikech kirango sports Kenya kasani inonka wasebeda na stagnation almost a year maten kawaendelea kama to kata na FIFA nyalo wanyalo wuok competitions makata ma international teno kanye wasewuok ingene wasewuok lakini poneno there is a lot of forms kejodo kaji wacho ne ginibro yaw nikech intention mo ng'e serikal ne dhi timone kane giloro kane gigolo jo tend sport mane gin corrupt no Ruben gi with immediate effect giloso ka another office yalo bedo in place mondo ran weche mag sports kaka football but you know gik moko kama Evans nani Mike Sonko biro kaka governor temodo nikech Nairobi kata chunyi weche mag tuke lakini do kano gole mago weche temano dhi tumanade mondo bedo mochung koro jotend piny ka wuotho ka gidhi oko Ruben girango wan kaka jo Kenya kanya moko atime maber to jatelo mane mochung ni migawo no mondo wadhi kodo mondo kadhi e piny kucha to gite mane penjo gweng chan to ba jo wadwa unutimo nade weche mag sports wege mal kacha utimo nade though nyim jo kanyo wacho no weche mag one code animals kaka Masai Mara giwacho winjo kanyo wacho no wa share animals no custom ho gidhi Uganda giduo Kenya walibis gini Lions gidhi Tanzania duo Kenya but impact management tie kodo Kenya ka tourism watimo maber lakini weche moko mag sport kako piche mitugo pabego ok watimo maber ineno to mane Ruben kata na nyo kodhi Uganda enano makosa maduong' jote manenia owuotho kod joma are not verified official government officers in terms of cabinet manyalo strike any other deal from the other side but here wegi apart from weche mag terrorism mag biashara Ruben ka ker dhie piny mora mora orang weche tema chakre culture kadhi malo mondo neno kanya moko watimo maber to owuotho kod jotelo seche mane otemo wuoyo kod ker mar pincha to jotelo gitemo consult to benchmarking kod other officers in those areas moko watimo nade moko matimo maber koro beda specifically nakati mango obedi weche mag biashara to kata rango a comment en weche mag tariff mo wacho nyote maber ne owacho by December obed wayaw tariff mondo jotim biashara but nitie kizungumkuti nikana mo yacho nitie problem nikitango kwa yaw free maonge any other issue to nitie gik moko ma jo Kenya yie ma sheria ma Kenya yie to nitie gik moko ma sheria ma Tanzania odagi ineno koko gibedo piny magirango to weche gi wadhi deal go nango nyalo yudo kata seche moko gik moko kanya sore nyalo yudo apacho seche moko kata usena Tanzania kata na Uganda maber maonge weche moko ma nyalo yudo ko bedo capital but yudo ka Kenya ka giko okwati godo seche moko do ibinjo ni gichako bedo ikelo gi Kenya ka maonge taswishi be